Agucho mera mar NG-CDF e kachung' bura ma Alego-Usonga osechiwo basari mag siro weche mag somo maromo $17.2 ne jopuonjre 10,000 mag klas 10 gi klas 11 e skunde mag sekondar. Jakom kamati mar NG-CDF e kachung' bura ma Alego-Usonga George Odede oyango nomenda ma kamano en mar konyo jopuonjre mane ok oyudo pok margi e kinde ma jopuonjre mag klas 12 mane yudo pok margi dwe mar achiel mokalo. Odede medo wacho ni kuom omenda ma kamano $16.2 dhi konyo jopuonjre mag skunde mag sekondari e kinde ma $1 to dhi miyo kony jopuonjre ma somo e skunde moyiedhi. E kindeno jago kwan maduong' mar omenda Amos Apollo oyango ni jopuonjre mag sikunde sekondari 10,800 dhi yudo kony. Kawuono wami nyithindo manodong', nyithindo duto, kendo wadwani wapar jonyuol ka wasetimo our part, gibe gitim their part mondo principals mag day schools oyud thuolo mayot mar rito skundego kendo girit nyithindwa yo maber. Pesa mwagolo duto mag special en 1 million to moro cha mag day schools en $16.2. Kawuono wagolo pesa ni form 2 and 3 mege days in schools te mana Alego-Usonga skunde 47 or students total students 10,800 kod yawa man special needs mwadendo ni PWDs ma worth 1 million. Koro gima kwayo principals ni wakwayo ni for accountability mondo pesa ni tiyo makare, wadwaro returns must be brought back oduoki gi office waka for mondo ka audit itimo to koro yudo ka at least was spend pesa niyo kaka sirkal dwaro. Pesa ni dhi konyo nyithindwa biti school kendo dhi konyowa kaka principals mondo wane kaka dwa watayo yore mag school yo bakare. Piny tek lakini wang'eyo numo wanwang'oni dhi miyo wabed gi nyithindi school kendo kik wachandre kodgi yore mang'eny kaka